them for that. Yes. Wangeni by the mago gin moko kuom gigo mosebedo katimore kendo wan kaka jofwambo wasebedo kwaluoge mar mondo mi wane kaka gitemo mar mondo mi giduoka ne chien mago buche mathoth madeko e doo kacha manyalo miyo jopiny chunygi to anyise ni wadong mana gi dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano kapok watieko twak mar okinyi makawuono, Sharon ka intiere e studio marwa e county ma Kisumu, yena mar mondo mi apenji penjo nikech aneno ka japiny moro penjo kae owacho ni yes wantiere week kata juma mano mar puonjo jopiny e wechike kata legal awareness week. To ere kaka okinde nyalo temo ni kopogore kod legal awareness week ni bende ok gibedo mago ma nengo gi ni malo ahinya mondo jopiny kik bed moluor mar manyo lawyer kinde ka kinde ka gintiere kod shida kata ka gintiere kod case. Sharon. Joyce, kaka colleague mara osewacho, the legal process ok en cheap affair. Pesa nyaka bitigo kidwaro mar mondo mi yud kony mar wakili. Mak mana ni samoro nitiere jogo makata wan waneno kodonjo ofise wa mopogore opogore. Makata wan kwaneno to waneno ka ok gin jogo manyalo afford legal services. Koro yudo ka gima ng'ato ka ng'ato timo capacity mare kaka an individual. Sometimes yudo ka wakili otimo kata case moro ma ok ni migao mar judiciary momiye mondo miyo tim pro bono mar mondo ma ibro chule bang'e. Samoro kata an anyalo yudo ng'ano maka nene adiera ratiche orochi to karange bende ok onyalo afford, akawe makonye ma ok ochula. To kata kochula yudo kochula mano kiwango mar pesa no man piny. Mano is also a way of giving back to the society. But ok wanyal wacho ni ati ni wakinde oketo bei man malo nikech nitiere gino magaidwa kaka wakinde kako onego beni wachajo for services mopogore opogore. En gima nyaka walu nikech chikno bende prohibit wa from chajo mathis mogik unless you're giving back. En gimoro ma chik luongo ni undercutting. Ok wan allowed mar timo gimiluongo ni undercutting. Undercutting en chajo pesa no mathis ma okolingana gi kiwango ma chik oketo ma wakili onego beni chajo mar tich mopogore opogore. Yes. Aneno ka janeno amoro kae bedo penjo makamae adwa ni duok Winnie Mireri kapok akawo pachu mogik e twak mar okinyi makawuono. Wacho kae ne mano mako jwang' David Omondi